twak Newton Ogada ka waloso kuom tiyo gi mbui nitiere jok mose tiyo kode sigana mawinjo kanyo ka wakili bende okelo karka obila moro noloso kodwa kinde ma ng'anyo gi dhi nyime oromo kode mana e kaunti ma Nairobi ka owacho ni achiel kuom jogi nobedo matek negi nikech koyudo ni jok moko tiaga soko kacha nyathine moro picha e group mar jogi mar anyuola margi ni ambe nan kacha koro kia tiaga smioro cha ikoko nyathi mane ni ng'anyo me nyathini ma intie kanyo tikia ne ntiere kanyo e ba moro ponono nyathini ema obila moro bende ogoyo gi magina mowito ngima tin mana kode service kanyo kama intie mbui tiyo godo yo makare ipuonjo ji yo machal nadi nikech sani joma tiyo kod mbui gin joma tindo to pogruok e higni kod jok mane ok otiyo kod mbui ni en gima nenore lela ni jogi nyalo mobilize to dhi e ng'anyo jogi nyalo wacho gima kama wi jatelo machalo kama to giduto gintie kumoro ma chik gayogi kata chik bende koro ritogi to chik ni bende gidhi ataro mare e kinde gima Tuli wacho. In 1960, 61, 62, 63 ne jo Kenya dhaw mondo giyud uhuru kendo ne Nyasaye noparo mo bedo gi uhuru makoro sani wantiere ni wanyalo enjoy. Raila Amolo Odinga and his team be ochako a fight for the freedom after yudo uhuru because koro gik moko te obed in a proper way ma kila ng'ato nigi right mar timo gimunjiro tim gi samunjiro time. These are now 3 decades. Samane mau kedo mondo wayud lokruok mar bedo gi freedom turwaka na en physical ma jomoko notwe an manam nokelo kata Kenyatta bedo president jomoko be nonegi mang'eny kabisa jowa be nonego jomoko mbui ok rach but the content ang'o midwa ndiko tang'o midwa wacho and which information mondo chopi ne jopiny to be king'iye to bodhi kelo ber koso dhi kelo rach. Recent asebedo ka neno Facebook, Twitter, all these platforms tido ka 10% ema ber e gik mindiko gote but 90% en mana mar wacho ni Cleopas kane nigi show to nodok ne ng'ane makelo pogruok between Cleopas gi ng'ama ne ok odokne. Iwacho mana ni jatend piny. It's very unfortunate kineno ka ng'ato kaw time mokawo picha president moket sanduk pod mbui a whole president a whole one idwa ng'ato kawo chi president okawo wiye ochomne nyako moro ma is half naked kaeto ndiko kato post the same mbui ing'iye nyithindi ni kode nyithindi ma jo par samoro ka die YouTube and what have you kido gik moko do posted e YouTube miyo kata mana Christianity values mar piny mangima and other aspect ketre nikech koro nyathi ma jahiga par oseno gik moko winjoro ne at his or her age koro paro ni gimonego watim onego bed ni nitiere gik more restrict because even biblically nitiere more restricted and we accept. So the information we get from Mbui has no problem, but we need to restrict and we protect because Raila Amolo is very, very strong. Ni Kenya is bigger than all of us. Kenya is bigger than all of us. Kenya is bigger than all of us, meaning gimoro mora metiyo manyalo keto rochruok mar ratiro mar ja Kenya. Gimitimo no kuongo ni oken basi. So I feel that Tuli was just right. Because king you gimundike gazette ki elo bok ngi gimundike gazette ka wuon. This statement mangato no golo. They are two different things. Because gimangato wacho ngama chielo mariek the interpret on his own understanding mabe nyalo kelo dhaw between this community and that community. Kaito obole kanyo. Koro ngama agawo papa ne wacho ni somo boke ni pach jandiko opogore gi pach ang'o gi pach jasomo. By the time mangato se kawo your concept to loko is in his own understanding. Kuro pach jandiko di pogore pach ang'o gi pach jasomo. To pogore gi pach ng'ama no golo wach. Kuro feel ni wanti gi regulations to nego ket gi of use. Wawacho ni ng'ato kose yenye Facebook ka dweche adek to komake
to koro ng'awo make no ema koro rach. This thing they will come down. Manake wacho ne obila moro ne go ng'ato gi tear gas to nyathine moko picha to repost mar group. Yeah? Nyathi otimo gima ber nikech otemo reach out the whole nation gima wuon gitimo marach. That is I have no problem with. But ka ng'ato dwa kawo picha mar ng'ama ng'ongo kae to keto kedi bede sanduk kae to ndiko rest in peace to ng'ane to is a leader in the country. What do you expect? Koro miyo I condemn joma tiyo gi mbui e yo marach. Mbui ber and mbui miwa yudo messages immediately, gik moko timore maber and miwa easy time to develop. But iwacho ga ni too much of something is dangerous. The users mag mbui onego wang'e ni mbui ok riambi Cleopas. A time will come mane tiyo gi mbui e yo marach kija higa 20 nyaka 30 nyaka 35. You will be 60. You will be 80 years old. This thing will continue coming back and you will see makosa manitimo when you are 18, when you are 19, when you are 20. Ka koro kitimo gito gimbe koro ok gitimo ng'owa ok giberni. So I think the Kenyans we need to ng'iyo moro mwanyalo regulate godo this thing mondo understand the fact ni gimitimo miparo ni ber kawuono e mbui ka kata post miketo kata these pornographic movies miketo e mbui. Joma keto gi masani a time will come mibiro chopo 70 years old ma in gi nyikwayi and they will still be circulating. Ere advice midhi miyo nyathini at that age kata nyakwari ka in namba chiel ni kete. Ere kidwa advice nyathini ni gimitimo ni koro is not right. Ere kidwa nyise ni gik mane mbui ka emuso kelo this problem. So as a government, because wantiere sirikal man gi chike, onego understand kama chik onego tie gi kama chik onego tim ang'o ok onego tie. Kikoso mondo en gima kosa, serve your time in prison. Serve your time in prison. And ma emusekelo this mbui katieko emusekelo tho moko manono kendo ng'ama koro feel ni ok onyamaki koro tieko kodi completely. Wan gi jok ma evo eno feel ni koro ok onyamaki kendo koro tieko kodi. So iyudo ka emane iyudo ko kwan ji mang'eny e bugo kamoro jomoko kwan to kinyal yudo nonro nikech samoro ng'ato koro feel ni inyone ma ok onyal timo ng'owa ok onyal ling. So mondo wakony this thing onego bed gi regulation. Wang'e ni to kaka Christians, maybe kaka Muslims community or other denominations, can we find a way ma wawuoyo gi nyithindwa and then jok ma manage mbui or restrict gima kati yor ok nyal timo ng'owa ok nyal dhi. They have the power. They have the power to restrict ni gima kama kiyo ok timo ng'owa is just ok odhi mondo mi wakonya wa country. Mani gima nyalo wacho.